Kawadhi gwenge wa wadhi nyaka e county ma Siaya James kama Gavana ma Siaya James Orengo okwedo mokalo report mogol kod kambi moro olero ni omako thuolo mar 41 e kind governors 47 kotenre kod chwalo dongruoge counties mage. Jatelo no kachiwo twak e kinde puodho jokanyo mag municipal mabondo gi Ogunja okwedo report makamano moluwo ni ne ok otayo makare kotude gi weche asoya. Olero ni osetimo dongruoge mathoth kendo mano ok bi miye kibaji mar tiyo ne jopiny county no ma Siaya. Nyasino no yore kod jodito e county gi speaker Jojo Kode mano chopo hote e lo od bura ma Siaya. Nano rengo chien kama chien agegi matimo kenage kamwa ai kenage kamwa de kenage maler kabisa keda wachni nano ngamo kinyal timo tichne nitie jogo mapimo ni county ni odhi kama county ni odhi kama ado wachnu ne kata polls macha naneno gi moko nyicha ne nyaki gol gimoro ne gora kido na mago gik mo opo maonge en kaka naro wero gavana to jo polls go ne wanyo rengo ni 10%.